implications on budget absorption. Kwa kanuni Jokristu mag dinde maingo alam mar Sap Buru kawuono ne ochako tweyo margi kaka timore higa ka higa chakruok mar nyasi mochomo Pasaka ma dwe mar 4. Jodolo nojiwo jolemo mondo tii gi thuolo ni e kwero rochruok mag jotelo, kendo jotelo bende ne gikwayo ni owere gi mibadhi. Joiso duore leronwa kaka mise mag Sap Buru ne obede moko kuom kanise ma pacho ka. Miche mag Jokristo mag din Kopere kod Anglican kawuono ochopo e ute lamo e mesa mar Sap Buru ma en chakruok mar ndalo 40 mar tweyo gi lemo. E kanisa mar Holy Family Basilica Bore Nairobi, Jokristo buora oyuoro e mesano mane otagi Archbishop Wales Ng'ang'a ka gibolore e nyim Nyasaye kendo giikore mar kwero richogi. Ka e kaunti ma Kisumu, Father Frederick Odhiambo otelo ne misa e kanisa mar St. Joseph Milimani. Jokristo mane ochopo e nyasi nyiso gima nyasi no timo e ngimagi. Misa makawuono en gima muhimu sana kuomwa kaka Jokopere, nikech otang'onwa season makoro wachako ni kaka onego bed ni wadok ne Nyasaye. Watuonore matin ma wan go kwaparo Nyasaye, twaparo kindegi. Wednesday is a very significant day in our life as Catholics because it's the day we reflect on our lives. We also reflect in our inner self, that is our souls, and as we go before the Lord, maybe throughout the Lent season. I feel much connected with my Creator, like I feel my inner self, my inner being, or reminded of being just a dust, and to dust shall I return. E kindegi, jodin Kopere tweyo kit chiemo magihero kachiel gi bedo gi alam mathoth mariwore gi Yesu Kristo e midhiero manokale e wuoth mare mar kelo warruok. Jokristo iwiro negi buru e pat wang'gi kaka ranyisi mar yie kuom buru mane giwuokie kendo ema gibiro doke. Kwa hivyo ni kipindi pia cha kutubu, to repent. That's why wakati tunaweka majivu tunasema from the ash you came and to ash you return, repent and believe in the gospel. Ikinde mag tweyo gi iluongo ni mondo wakas ngima mar lemo, wabed jochiwruok ngima mar jowetewa, watwe gigo mok nyal miyo wadak ng'wono gi kwe. Ok mana tweyo chiemo kende, tweyo timno mok long'o, tweyo timno ok kare, tweyo timno ma kelo koko e dala. Joyie mag din Kopere kod Anglican imedo jiw mondo tigi thuolo ni e nyiso hera ne jowetegi kod konyo jogo mochando e anyuola. Ka joten kanise bende okwero jotelo mapachoka mondo were gi richo kod mibadhi mamiyo jo-Kenya kale peka mar ngima. Chopiro machiegni ne jowete man kod sandok mopogore opogore, tuoche mopogore opogore, koko mopogore opogore manyalo mono gi dak gi ng'wono kod kwe. Akwayo gweth ni ji duto te makare malong'o odiechienge 40 mag ndalo tweyogi. Najua kuna shinda nyingi sana katika nchi yetu, na hizi shinda zote ni juu ya dhambi. Kama ni ufisadi, ni wizi, na ni dhambi ambayo imeleta shida nyingi sana, watu wanateseka. Kwa hivyo dhambi za mwanadamu sana sana ndizo zinaleta mateso ya mwanadamu. Kwa hivyo ni wakati wa kutubu dhambi, na tukipunguza dhambi kabisa, wema utakuwa unaendelea na watu watafurahia maisha. Ndalo 40 mar tweyo ma jodina Kopere kachiel kod Jokristo mamoko chako kawuono biro rumo e kinde nyasi mar Pasaka. Joiso Dur, Ramogi TV, Nairobi. Achich mong'ere kaka Kelvin Kang'ethe